machiegni waringo wadhi. Unfortunately, wayudo ka ochwoye pala, nonindo auma, ochwoye pala on the left side of the heart. An ema natan aloke, nikech onindo auma. Koro kaloke, kang'iye to ayudo ka pulse mare ok ti, en very cold, nyiso ni nosetho. Kaloke to remo owuok mang'eny. Wamanyo polis, ma polis obiro together with the friends and relatives mosemon biro kanyo, uchunguzi dhi mbele. Omamba wacho ni pok ging'eyo gima ne nyalo kelo nek mar wuodgino kendo de giher mondo obila otim nonro mondo mi ging'e adieri. To bwok matut ahinya kaluwore gi thone. Mike en ng'ama muol ma kata osiepene ong'e ni Mike ok jalweny. Mike onge dhoge, gik moko te otieko gi nyiero. Wakia gima ochulo ni. Ne wakwayo ni joma onego Mike gima ne konwa gima ne gidwa nochulgi mondo ne giwenwa Mike. Mike en ng'ama muol, ng'ama ohero ji kendo ng'ani nego Mike sama wan gi another liel e dala. Mad Nyasaye konywa mondo wayud justice. Kwayo authorities ma omakore gi, gi timo nonro machalo kamagi mondo ononwa tho Mike ni. Spika mar od bura ma Migori Christopher Rozana okwayo obila mondo mi otim nonro makare mondo mi donjne jogo ma bende tudo kod nek ma kamano. To adwa kwayo security agencies ni wan kaka jo Migori ma support broad based government nyaka gitinwa ma gi bring the killers to book. Magi achiel kuom singo mane Raila oketo gi Ruto ni nyaka pinyni bed secured. Koro joma onego Mike nitiere apparatus moromo ma wang'eyo ni gidhi makonwa jogo mondo wang'e ni to gin ng'a gini to ang'o mane omiyo gitimo timno. Komachielo bende en ni ringre jalupo moro ma jahigni 36 ma bende nonimo e kinde mane olupo machiegni gi dho wath ma Nyangina e kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay chieng' ngeso gikone to noyudi. Jalupono ma bende oyang nyinge kaka Julius Obara ne onimo e kinde mane olupo kod jowetene mamoko adek tok apaka mapek tuomo yie margi. Jakom mar dho wath ma Nyangina Joseph Ouma noyango masirano ka ringre jalupono ne osetere kar kano ringre jomotho ma Homa Bay mochari. Ne walalo ng'atwa achiel kane odhi e yore mag manyo gotieno. Ne gin dhano ang'wen e yie, to ng'at achiel ni kane yamo obiro matin to ka yamo oyungogi to nolwar e pi to kuma marach noonge life jacket. E yie nolokore, yamo noyungo yie, yie olokore. Koro kaka odhino to odhi adhiya moko ochako oyude. Koro chenro mar menyo nyocha odhi mbele. Ne waseyude mwatere dala mar Homa, ne watere mochari Homa Bay. Nwayude kaluwore gi menyo ma nwawuok wagolo jolupo wetene modhi e nam kanyo yiedhi mohingo abich. Koro ka gidhi e pawno to gidhi giyude kamoro ni Singla. Giyudo ka nitie jotonde moko mane ochiko kanyo ma be oseyude koro gidonjo kuomgi to okonyogi kode. E nwamanye kuom ndalo ariyo. Jolupo akwayo ni jalupo moro amora kadhi e nam to dhi gi life jacket. Jalupo moro amora sama donjo e nam kik odhi gi gik mamero ji gi, kik omadh gik mamero ji. Odhi e nam ka en sober mondo otim gima otere manyalo kelo ne dongruok, konyruok. Jolony, riwruog jolony mag goro mag udi kata Architectural Association of Kenya bade ma Mombasa osiro lwedo okang' ma bende ne okaw gi bad migawo mochung' ne gero apeyni mar dwaro chako kongo apaya ma Links Road mantiere Nyali e gwenge mag Mombasa. Riwruogno kata kamano wacho ni okang' ma kamano onego bed ni ikawo mapiyo to chutho ni mar apayano osekawo kinde malach kapok olose. Jojaoko nigi ler mathoth ka ok e kaunti ma Mombasa. Napenda kuwapa kongole kura kwa kuchukua jitihada za serikali kutenga pesa ya kurekebisha hii barabara, lakini cha msingi ni kwamba lazima kaunti ya Mombasa iwajibike, hasa ikifika ile tunaita kuimplement development plans, ndio janga kama hili lisifanyike. Mano Duncan Odhiambo man jakom riwruog jolony mag goro plans mag udi kasiro piny owacho kuom keto thenge omenda mar kongo apaya ma Links Road. To kata kamano dwaro ni jogo mane oyudo masiche kotenore kod rach mar apayano mondo mi bende ochul. Naomba pia kura imtafute yule mama muhindi mwenye aliumia jicho iweze kumpa compensation, lakini cha msingi pia ni kwamba muda wa miezi 6 ni nyingi sana. Nchi zingine janga ndogo kama hili sehemu la less than 30 meters nafaa kufanywa within hours, eh? Kane oloso Mombasa, Duncan koni en geno margi ni apayano ibiro losi e rang'iny mamalo mar tieko midhieche mikoni oserocho chenro mag wuoth kod ohala e alworano to chutho e kinde ma koth chwe. Ongeza angalau pia kushare ile inaitwa methodology. technology, tujue wanatumia mbinu gani kudrain hiyo sehemu. Labda wanatumia ile mbinu walikuwa wanasema kupitisha maji ende mpaka bahari. Unajua Links Road is lower than the sea level, hiyo ndio kitu wajui. Lakini pia ningependa KURA iandike wale wanaita interns, at least wajifunze, ndio kutokea na janga kama hizo, angalau tunaweza kuwa na ile inaitwa skills ama technology transfer. Jatelo no ne komachielo kwayo josiasa mondo mi owe rwako siasa nyaka ewi chenro mag apaya makonyo jopiny kolero ni ywaruok mosebedo kadhi nyime e kind jotelo ewi apaya no ema chal ni omiyo okawo thuolo malach kapok ochak lose. Sisi kama AIK engineers, mambo yetu ni ya kusaidia jamii, hatuegemei upande wote wa kisiasa. Kitu tunajua kwamba sisi wote including AIK tulitoa msimamo wetu kuhusu barabara, hatukuwa tunaegemea upande wote wa siasa, lakini kidogo naona county government ya Mombasa haifai hata kuongea, kwa sababu mara ya kwanza walijitolea hilo mzigo. Kama sahii watachukua ile credit ni sawa, kwa sababu wao ni wanasiasa, hatuwezi ingilia hilo vita, lakini ni vizuri pia next time janga kama hili likitokea, watokee tu waombe msamaha. Kaluwore gi bad migawo mochung' ne loso apaya KURA, apaya no ichan chak kongi tarik 1 dwe mar 8 kendo biro dhi nyime e thuolo mar dweche 6. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Jatend piny Migosi William Ruto oseyo mokalo weche mabende ikeyo e mbui kod ng'anyo mag Ruto must go kod one term kowacho ni mago weche maonge korgi kendo mago maonge dongruok e pacho kae kata matin. I hear my brothers and sisters say, let Ruto go and we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. If you seriously have a plan that does better on the economy than I have, that does better on health than I have, that does better on creating jobs than I have, that does better on education than I have, you should be bold enough to tell us. One term, Kasongo, Ruto must go, is not enough. Nyaka sani jo-Kenya milion 24.8 osendikore ne okumba mar thieth mano mar SHA ka thoth jo-Kenya bende ni kod ywak ka bende gichwalo ywak magi kalure kod midhiero ma bende giseyudo kokalo kuom okumbano mar thieth e kinde ma bende gimanyo chenro mag thieth ka bende gidwaro tiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA. Kiupande wangu naona kweli imenisaidia na imetusaidia kiujumla kama familia kwa sababu tumekuwa na mzee wetu ambaye kwamba alihitajika kufanya operation, na katika ile operation ilikuwa kosti zake ni 170,000 takriban, lakini kupitia hii SHA baada ya kufanya booking pale, baada ya siku 3 tukapata OTP number na mzee aliweza kufanya operation bila kugharamika kwa pesa yoyote ile. Mano kanyo jakenya mabende siro okumbano mar SHA ka jakenya machielo to ne ogolo duonde ka owacho ni ne ochune mondo mi ne ochul omenda mag thieth ne wuode bang' yudo thieth kaluwore ni okumbano mar thieth mano mar SHA ne ok okonye kata matin. Hivyo majuzi nimeweza kutembea hospitalini nikienda na mtoto wangu, lakini nilipofika huko nikapata kwamba mwanangu hajasajiliwa katika SHA, na hata hivyo zaidi ya hayo nilipata kwamba nimesajiliwa mtoto ambaye si wangu, na hiyo ikanishangaza sana. Ikabidi kwamba nimelipa gharama ya hospitali kutoka kwa fedha yangu mwenyewe. Jatend migawo mar omenda John Mbadi oseyo jagoro maduong' mar riwruok mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna ka onyise mondo mi owe bedo kod chuny malit kendo onego chiw luor ne tend duond burano mar ODM. Mbadi wacho ni Sifuna ok los ne duond burano kaluwore ni wach mogik en mano mar jatend duond burano mar ODM. To pache owuon ok nyal thago pacha nikech mano pache, and ok wanyal tamo ng'ato golo pache owuon. To obviously ang'eyo ni ok owuon e ODM ma party ma an bende an a member ma bende asechair for 10 years. Nikech ang'eyo protocol mar ODM. ODM the voice maduong' duol maduong' mogik e ODM en mar party leader. Party leader mar ODM osewuoyo ma osewacho maler ma ok onego ler ne ng'ato ni otiyo sani ODM tiyo gi UDA at least nyaka 2027 ODM tiyo gi UDA. Gima dhi timore 2027 ODM gi UDA biro decide kata ka gidhi mbele kanyakla kata ka moro ka moro biro kawo okang' mane oneno. But sani ODM tiyo gi UDA. Mago koro chalo gweno ma ok dhiang' mondo dhiang' modho pi. So pach ng'ato maybe oneno ni nikech en senator ma Nairobi, so siasa ma Nairobi odwa nokiki, mano to koro bedo pache. Mbadi bende ne owacho ni jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga ong'eyo makare kaka ne giriwore e sirikand Manywanda, kowacho ni jotelo ma bende ne oyudo thuolo mar ne bedo jotend migepe e sirikand Manywanda kata e broad based government ne otimo mano bang' twak ma bende nobedo e kind jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga kod jatend piny Migosi William Ruto. To gima ng'eyo ni party leader mar ODM oselero kaka ne jo ODM odonjo e sirikal, kaka an jakom mar ODM nadonjo e sirikal. Ok nadonjo e sirikal kenda, donjo e sirikal ne en gima nolosi koluwore gi wuoyo e kind party leader mar ODM gi party leader mar UDA ma en president mar Kenya. So ka ok adhi mabor, weche mag Sifuna gin mago pache. And ok wanyal tamo ng'ato golo pache. Mano ema nomiyo jo Kenya oyudo demokrasia. We ogol pache kaka onyalo. Koneno ni oneno ni en gi capacity ma obiro campaign go ma oter President William Ruto dala. It is okay, mano pache. And gi ng'ama odwaro ni obi obed president. I hope ni gi pache ogombo ne Raila Odinga mondo obed president. Kopo ni mane en, wabiro go mbaka ka seche ochopo ni to kind wan kaka jo ODM watimo nang'o? Wadhi mbele President William Ruto waonge lwedo koso wan bende waneno ka wan gi thuolo mar tero Raila Odinga mbele mondo obed president. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen okwedo mokalo chung' mar riwruok mar okinde mano LSK ma bende kwedo ketho mar njore mitudo godo jogo mane owang'o tisend obila kod ketho mwandu jopiny e kinde ng'anyo ma bende nobagi e pacho kae. Murkomen ne loso e kaunti ma Uasin Gishu ka olero ni idonjo ne jogo kaluwore kod ketho ma bende ne gitimo kendo kwayo bad migawo mar doho mondo mi oti machiegni kod obila e pacho kae. Ka watieko wechego ma bende tuche kor gwenge gi lak seche gi en jatend migawo mar omenda ochwalo omenda mamoko maromo silings bilion 6.97 ne counties 42 ma bende ibiro ti godo e chenro mar kedo kod midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi e omenda mar 2024 2025. Counties 3 ok bi yudo omendago kaluwore ni pod gionge kata pok giikore makare ne chenro ma kamano. Ma en okang' maber ne piny Kenya mondo mi okaw ting' mar kedo kod midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Piny Kenya en achiel kuom pinje mantiere e Afrika ma bende chuogo chike mag kedo kod midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi ma en kaluwore kod okil Leon Mulama. Kuna only taifa 8 wameunda sheria za tabia nchi maarufu. Hizo ni Kenya, utapata Kenya walifanya mnamo mwaka 2016. Kuna nchi zingine kama Benin, Mauritius, Gabon, Nigeria, South Africa na Zambia ambazo zilipitisha hizi sheria mwaka jana, lakini countries, nchi nyingi hazina sheria maarufu kuzingatia tabia nchi. Mane mabende okelowa e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi tudri kod James Rabala koromo kanyo saa 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni jakom matayo riwruok mar tuke mag adhula e pacho ka Hussein Mohamed sani koro kwedo weche maluorore e mbui ni ne githicho oko jalupne McDonald Mariga konyiso oganda mondo owere gi weche moko miyudo e mbui. Odiechieng' manyoro weche mathoth nyokwako mbui ma gin kaachiel gi mano manyoor gachiel kuom jondiko mag weche mag tuke kanye wacho ni chal ni Mariga oket thenge kendo okaw jal machielo moketi kaka jalup mar Hussein. Hussein kata kamano okwedo jo Kenya mawacho weche ma kamago kowacho ni onge lokruok moro amora ni mar FKF itayo gi katiba. Komachielo bende en ni mane en japuonj mar Harambee Stars e kinde mokalo James Nandwa sani koro wacho ni oneno ka Harambee Stars biro timo maber e tuke mag laro osimbo ma CHAN mabiro timore chakre tarik 2. Tim mar Kenya biro gocho e paw tuke ma Nyayo gin kaachiel kod Morocco, Angola, DR Congo kaachiel gi Zambia kaka Sarani bende gibiro tiyo godo. Mimi ningeliomba tu mechi ya kwanza ile tutakuwa tunacheza, hata kama ni DRC ama hata kama ni Zambia, hata kama ni Tunis, timu yote ile tutacheza nayo kwanza, tuna need at least tupate point, hata kama ni moja kwanza. Hakuna kitu rahisi na hakuna kitu iwezekani. Sisi pia tuko sawa na tuko na hiyo home advantage. Nandwa gi e kindeno owacho ni Harambee Stars nche noito thuolo maber kane giwuok e tuke mag pinje 4 manche nowinjore obagi Arusha, Tanzania. Kwa sababu hii tournament tuko home na sisi ni at least tuko na ile opportunity na tuko na ile chance, lakini kuwapatia moral na vile tumebakisha at least kama 10 days na need at least tupate friendly moja alafu tuangalie itakuwaje. Sana sana naona tu hapo finishing ndio kidogo, jaribu tuangalie tuone kama mambo itakuwa sawa. Kenya biro chako kampen mare tarik 3 mar dwe mar 8 ka gibiro gocho gi tim mar DR Congo e paw tuke ma Kasarani. Komachielo bende kocha Meshak Senge ma en kocha mar tim mar hockey ma pacho ka wacho ni en gi geno ni timno biro timo maber e tuke mag laro osimbo mar Afrika ma biro timore e piny mar Misri e boma ma Ismailia. E tuke mokalo higa mar 2022 e piny Ghana, Kenya notieko e thuolo mar 2 e tok Misri. We've always wanted to put our best foot forward, and in doing so, we want to achieve nothing less than a podium finish. Mijing'o mar tuke ma kamago nochiw kaluwore gi duogo mag jotugo moko ma bende osebedo ka onge ka tugo e pinje ma oko mabiro tugo ne Kenya. In terms of preparations, I think we have done well. We have hit our targets. We are achieving our milestones. The process is going on right within schedule, so we are happy with what we are doing. Magi weche tuke, an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Nakonyo Ramogi, mano ne Milton Ochieng' kod weche mag tuke ka weche manyien okeli kacha kod Roda Odhiambo. Kapok adhi kacha kod Ramogi, no ka ng'ato openjo kacha na faili wigo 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 ka onge smartphone tatimo namna gani? Kidwa keto mokwongo ken ko smartphone tidwa download app mar Wigo, idhi adhiya e Play Store kata kise Play Store kacha kisegike kata App Store ti indiko malo kacha search ni Wigo tiyudo app no ti download kato ibedo abeda ni koro inyalo luongo Wigo teri kamoro amora midwaro nikech drefe gi gin drefe molony, drefe mopuodhi.